okinyi makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto yande oyango ni obobedo ka ochuogo aput mano multi agency team mano mar kedo kod mibadhi. To team makamae owinjo bed ni kelo jokanyo mopogore opogore. Nitiere ng'at ma biro bedo ka wuok e apisi mano mar jatend piny, apisi mano mar Attorney General biro bedo ka chiwo ng'ato ma biro bedo ka bede aput makamano. Wantiere kod apisi mano mar NIS, EACC, ODPP kaachiel kod Directorate of Criminal Investigation DCI, FRC, Assets Recovery Authority mano ARA, KRA kaachiel kod CBK, PPRA. Winjo bed ni chwalo ji kata golo ng'ato madhi bede aput makamano. Meni paro ni en gino makare ka ichuogo aput makama e wechego mag kedo kod mibadhi e kinde montiere kod migepe ma oyangi ni ma ema imiyo pesa mar mondo mi hotel e weche mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Daniel. Okonego bed ni ichuogo aput moro manyien. Aparo ni ker otemo mondo kendo onyis jopiny ni notemo no ogore sana gi mibadhi. Koro to aput manyicho kelo no ok en gima onego bed ni keto. Nwach constitutionally EACC ema nikod ratiro ema nigi kod pesa wa ma wan wachulo tax monego bed ni timo nade gigore gi weche mag mibadhi. Koro koketa aput manyien otiende ni koro owacho ni oparo ni maybe jo EACC ok ti tich moromo maber. EACC koro aparo meno duplication ma unnecessary. Aparo ni ker onego bed ni omi jo EACC thuolo oluongo Reverend Oginde. Nyaka ing'e ni sani EACC nyaka nene ndalo Uhuru nene giol gi jotelo koro ne giketo jolemo ema koro otelo ni EACC. Nwach mibadhi dwaro lemo. En richo madwaro. Aparo ni jo Kenya ok oluoro Nyasaye. Koro aparo ni mibadhi ka jogo ne paro ni kwaketo ng'ama oluoro Nyasaye ema nyalo telo ni goch mag mibadhi. Koro noket kata Reverend Mabukala. To bende temo owuok. Sani kendo nyoro keto Reverend Oginde. Iwinjo ga nwach bende seche moko inyono ka joma ochung ni mibadhi EACC ka inyalo kanyo bende ok nyal kose seche moko mibadhi nwach inyalo nwang'o ni cases seche moko dhi tigolo to gima jopiny penjo to igole nang'o. Iwinjo ga nyoro aneno ka EACC kod Reverend Oginde nyoro kobedo interview nyoro wacho ni ODPP gin gisetero gin tijgi mna ng'weyo ging'weyo ang'weya to jomaka koro gin ka giseng'wero gioro ODPP mondo ka to ok ka maber. To nyalo bedo ni ODPP ok ka maber kaloro ni EACC mok tim nonro margi maber koro ODPP kochopo kacha to neno ni onge ranyisi motegno. Kosa ang'o matimore nikech adiera japiny nyalo gombo ng'eyo ni tang'o matimore. EACC yango ni wan wasetimo nonro marwa makare. Nonro marwa nitiere ka ero wachwalo ne ODPP fainde magwa to ODPP to wacho ni kae onge kes giwito bura oko. Nyaka sani nitiere buche mathoth mago madero 18 mosewit oko chakre higa mar 2013 buche mag mibadhi ahinya nyate counties mago. Ang'o matimore? ODPP nitie gimoro miluongo ni decision to charge. Ma kapok gitero case moro amora e court onego bed ni giseng'iyo evidence gi seche ma koro itimo kapok gichako charging kapok gidhi mako ng'ato onego bed ni giseng'iyo evidence bigino ni evidence ni oromo convict joge. Iwinjo ga koro gimatama gi ODPP to decision to charge ni kara itinde itime nade momiyo ichako charge ng'ato ai titere gine i court ai to bangi gine ariyo gine adek ino ka case igolo woko. Iwinjo ga koro aparo ni onge coordination maber between ODPP kod EACC to kara ka nitie coordination maber to maybe nitiere collusion between gine ariyo gi nwach nyoro kaneno ka Reverend Oginde wuoyo to seche moko wacho ni ODPP bende gima kaka ODPP timono bende ok rach nwach ODPP kosemiyo gi
suspect mondo gi charge to ODP nyiso gin gino kwanya timo kamano wach gin new discovery manyoro EACC okoneno iwinjoga koro seche moko gibende gi yie gi discovery manyoro ODPP omiyo gino iwinjoga koro emataman to obet nadi ma officers mag EACC ok nyal timo thorough investigation kapok omak ng'ato onego bed ni gi setimo thorough investigation ma in gi full proof ni gini kodhi e court to chopo nyaka judge emanyalo decide to ok ni gino itere e court tigole kapok judge otimo decision koro wach migolo go gini withdrawing cases gi emotama gi ward emapano jopiny bende komor kodo koro onego bed ni kagise decide ni gidhi charge ng'ato onego ogo all the way nyaka team judgment iwinjoga koro mene shida maneno kantie to walemun gi mondo gi titiji maber nwach at the end of the day of course neno ka giwacho ni gisetimo asset recovery mang'eny mabende meno ber EACC wacho ni gin goro gi mibadhi of course punishment tie punitive imako ng'ato mokwelo cha kod asset recovery koro gima gisetimo maber en asset recovery tiende ni duoko pesa manene jogi okwalo ka jogi yie ni duoko pesa cha mena pano bende ber no seche moko nyalo ng'ato dhi e jela lakini pesa no lal mang'eny nyiso ni jopiny olalo pesa no bodhi kamano to pesa be koro ok oyud kata